ochalo ko mana momiyo gima nyak watim mopuonjre jok mawinjowa kata jowinjo marwa kik ibed gi private life ka in gi chandruok bed gi ng'ama inya share go pachi mondo mi par maleo erokamano ahinya Tanga kapok wakawo yo mar sa ariyo mano mar sa ang'wen mar okinyi wawinjo ne pach Wilkister Olule kentiere kaunti ma Kisumu en jakedo ne ratiro mag oganda. Wilkister, harwaki ni machiegni kaunti ma Kisumu ochiwo nade to paro mane ma inyalo chiwa ahinya nyaka luwore kod thor wachwa mar okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Sharon, Kisumu ochiwo maber kendo agoni Nyasaye erokamano. Sharon, kaluwore gi twak ma dhi mbele e wach paro en ngima mar paro kata mental health. To mental health dhi kotudore gi self care. Mano en arita mara kod bende arita mari. To kaluwore gi twak mantie odiechieng' ma kawuono, thoth wach en ewi ngima mar paro. To ma osekelo achiedh nade e Kenya gi e sechegi. Nikech piny opong' gi masirni, piny opong' ga njao, to onge jok matimogi. An question ma jachien ta rule out. Jachien en wan wawegi joge mane piny ka. Kik wase jachien. No, to be very sincere, okonego bring in ng'at maonge. Sani waywak ni ngima matek. Mokelo achiedh nade Kenya ka gi sechegi. Nyithindo ok nyal dhi e skul e yo makare. Nyithindo kaachiel gi jonyuol gi joritgi ok nyal chiemo e yo makare. Mondo mi iket chiemo e mesa en misigo. Gima da wakwong wapenjore kapok waseyo jachien. Koth nochako gowa gi kanye. Nikech e ngima ma paro kod rit mara kaka an kata kaka in Sharon kata kaka jadolo gi jahocho mantie kanano, penjo maduong' en niya, koth nochako gowa gi kanye mondo mi koro pacho chop kuma koro chochni ni. Nikech gadieri man kende gi sechegi pach oganda te ochochni. Sharon, sukari mancho anyiewo siling 5 kobole machon sani en siling 50. GRD, the low income person, ngano ma onge kuma nyalo yuteyo makare, manyocho nyenyo sukari no siling 5. Ubiro ng'wech sani en siling 50. To bedo reduced, that portion tin kabisa. Ikele ot jirende wa mabe wan go magin nyithindwa gi. Nyaka nang'e. Jogo ma a middle class gi high class, gin ng'en taxes miwacho gi ok giwinje. Ka ng'ato nyalo afford nyiewo sukari kilo 50. An ng'ano manyiewo sukari okinyi kokinyi odhiambo kodhiambo. Ane maneno pekni. To be wiki kwil ni the very vulnerable person, jalno ma onge kachiel koda yuto, ene ma en gi jolimbe mang'eny. Nyithi nyimege ne lime, nyikwo wete ne lime, to magi e gigo ma wan kaka oganda mondo mi chop kama ineno ng'ama miyo kae sumno en stressed. Self esteem be odok piny. Ayie gi jadolo kachiel gi jahocho kapok wadhi matut kata e sechegi e weche mag yuto modhi piny kabisa ni. Ndalo machon kapod a piny menjo kwa wero Kenya yetu nchi nzuri, majolimbe dhire left right center. Sani be wan gi jolimbe, jolimbe onge. Adieri manduk nitiere chochni kamoro. To owan wawegi be mok wadwa yie ni nitie chochni no. Sharon, chochni ni wakwongo bet piny to wapenjore. Kwa paro chien, we compare the past, the present, and then one into the future. Bro bedo nango. Future nok nyado ka wantie wate. To nyithindwa moko bro bedo ka nitie. To Sharon, samo wacho mano no. Dawa penjore nto gi sechegi. Waparango gi pinywa kod uchumi mesani kethore. Mokela chiedh nade ne oganda te.
Aparo ni mane thoro wach mane bima pinjore. Tukuru. Feeling wa en an en in en jadolo en jakocho to en jo Kenya te. Feelings magwa gi nango. Gi uchumi maro masani kethore. To samo uchumi ni kethore. Be wapenjore nto. Samo kethore ni. Ang'o momiyo uchumi marwa kethore? Ngima sani tek. Piny orido leso ni ng'ato ka ng'ato. Out of 100%, atamalo 100 no, wanyalo wacho ni joma winjo maber. Gin atamalo 10. Mano nyalo afford sukari gunia. Mogo nyalo ting'o mocham mochako puki. To gima liche ni jago no machandore mogik. En be Nyasaye omiye thuolo onyuol kabisa. Ero kama na enya. Wilkister makama kaparo no makamano. Nikijano ka sangweno seromo. Wawa wakao yo matin kwa duogo imbende wawinje pachi mathoth. Ahinya nyaka luore kod wach mabende watiere